wendo mar Twak Rowere arwako ni machiegni odiochieng' ma kawuono ka bende thuon wach ma kawuono wamiyo pek en wechego mag depression kata shida go mabiro gi paro mang'eny mar obwongo. Odiochieng' ma kawuono wan kod expert e studio kae ma bende dhi miyowa puonj makare kaka ng'atno ma samoro osebedo ka jiwo jogo ma osebet gi tuo mar obwongo. Adhi miye thuolo owach nyinge kuno moae kaachiel kod gino motimo. Arwaki ni machiegni. Erokamano Pauline. Machiegni jokanyanam an iluonga ni Karesta Susan. An jahocho, a counseling psychologist. Atiyo e aluora mar Kisumu gi taonde mamoko ei Kenya ka. Kawuono wadwa ni mondo wawuoye e depression, but gino madwa ni mondo wawuoye sana sana iluongo ni smiling depression, maseyudo ka chando rowere mang'eny, jomadongo nyaka gi nyithindo. Koro specifically adwa ni wago mbaka e wach miluongo ni smiling depression. Erokamano Karesta kuom chopo e studio kawuono mar go mbaka gi rowere magwa kaachiel kod nyithindo gi jomadongo kaluwore kod smiling depression. Adhi bedo jata chenro mar Pauline Oyudo, arwako ni machiegni. Karesta arwaki ni machiegni. Erokamano. Amor kuom bet gi jalony kendo jahocho kaluwore kod wechego ma samoro thago obwongowa wan to seche moko be wakia ni gigo ema timowa. Koro kaluwore kod thuon wach ma kawuono mwadwa wuoye ma bende en smiling depression ma bende jok moko samoro okia nikech wan gi kidienje mopogore opogore. Koro adwa ni mondo inyiswa ni gin kidienje mage mag depression ma samoro ji nigodo kata wan godo mondo mi wang'e. Erokamano Pauline. Depression kaka Pauline osewacho ni gin achiel kuom tuoche mag obwongo. Depression nitiere kidenje mopogore opogore. To depression en tuo. Waluonge ni tuo. To nitiere kidienje mopogore opogore. Nitiere severe depression kuma koro ng'ato nigi depression ma ochope extent ma jomoko winjoga wacho ni ng'ane wiye omuoch olokore janeko. Ok en neko, en paro mang'eny emodhi ma oketo koro wiye odwa ni mondo owuo awuoya kata kende seche moko. Yes, wiye ombachni, pache ombachni. Ya kamano. Then wan gi word ma very silent ma ng'eny ji ok ong'eyo ni en gima nitiere. Iluongo ni smiling depression. Smiling depression en a kind mar depression ma opondo. In English wawacho ni it is masked. Yes. Obedo opande e face mamor. Maybe nikech ok idwa ni public ong'e, maybe nikech idwa ni mondo imor oganda moro, or idwa ni mondo imor in iwuon. Ok idwa ni mondo ng'ato ong'e ni gimoro nitie machanda osechopo an extent makoro gine nyalongo ni depression. Mane mwaluongo ni depression. Moso e social media ka. Yes. E social media iyudo ka ng'ato goyo picha maber. Most of the time a caption ga picture on a good picture with a depressed heart. Yes. Oketa a very good smile but e chienne to en gi shida mang'eny kabisa because picha cha is meant for the public. Yes. Koro public mondo ne an mamorcha but kiko ne gigo machando chunya. That is smiling depression. Yes. Donge Karesta kwa dhi mbele kaka ni bedo ni ng'ato samoro pando gi nyiero kata gi buonjo samoro shida ma en godo. Ipani ma nyalo kelo hatari sana e ngima jowa marowere. Yeah, mana dear Pauline. Nikech sama an gi shida moro machanda kata rawera nigi shida moro machande todwa kao problem ni oume gi smile most of the time. To gini yudo ka timore seche mang'eny ma entie e kind ji. Sama entie e kind ji iyudo ka en gi mor moro ma ok en mor ma kawaida ka en ng'ama ung'eyoga. Ok en mor kaka mor ma pile pile. To iyudo ka ji mang'eny ma are having smiling depression ni ng'eny gi ema seche moko gin gi paro moko maricho richo kaka paro mag deruok. Nikech sama in gi smiling depression nguvu mari ni malo, in gi elevated levels mag energy. Yes. Koro iyudo ka smiling ni oparo gik mang'eny kabisa. Pache en very active. Yes. Koro sani ema koro ng'ato paro ni
anyalo temo dera gi tolcha kata anyalo dhi nyiewo ratrat, and they even make attempts to do it. Yes. Koro atari maduong' mantiere with smiling depression en ni most of the people mar going through smiling depression gin gi suicidal attempts. Yes, e seche mang'eny. Yeah. Kara sama nakwadhi mbele, adwa ni mondo iler ne rawera ng'at ma samoro bet piny, kech wan sani wan gi rowere man dala gin e holiday, wan kod nyithindo ma samoro noloro, wan kod joma dongo, mana kidhi matut, samoro kia ni en be en gi gini, en oneno ma ka en gi tabu to dak mana nobwonjo seche te. Adwa ni mondo iler ne kwa undani ni smiling depression ni en ang'o to ang'o gini monyalo kelo e kit ngimane ka ok otang' kode ama otieke mapiyo. Gima nyalo wacho mang'eny about smiling depression en mana ni kaka asewacho chien kocha, ni smiling depression en a type of depression ma iumo gi buonjo mang'eny, iume gi mor mang'eny. To ma nyalo timore mostly adolescents gi youths. Yeah. Because gimomiyo awacho na adolescents gi youths, jogi are people ma are moving in a group, Yeah, iyudo ka adolescents nitiere group moro ma they want to feel part and parcel of that group. Koro mondo kik onen ni en outside group ma entie ni, obro timo most of the things mondo o impress o more group ma entiere cha. Inwardly gin gi shida. Inwardly en gi pain. Nitie gimoro ma en go malit kabisa. Iyudo ka sometimes nyathi o lose parent mare. To nyathini ok noyudo time maber mar morning simply because he or she dwani mondo onen strong nikech friends ne nitie around. Yes. Koro sama burial ni is going on, kata sama funeral ni nitie on, to this kid tends to laugh, play, but inwardly sama ang'o wuok modhi obet kende, to winjo ka pain ni koro ng'eny ne ma overwhelm nyaka. Mae makoro yudo ka nyathi obet, to chako paro ni ere kaka dwa bet maonge parent na ma lose ni. Ere kaka dwa bet ka onge ngima mane janyuol na nyocho keta icha. Then they tend to paro ni an ok anyal, the only thing manyalo timo is to commit suicide. Yeah. So very very important gima ma onego bed ni itimo kaka janyuol man gi rawera e dala. I'm talking about adolescents, tawuoyo about youths. Yes. Nitiere seche ma inyalo notice ni nyathina ni o behave mopogore gi kaka nyocha o behave. Yes. Nitiere change maneno kuome. One kane en nyathi mane chiew ga saa 12 to seche moko o change patterns ne mag sleeping. Kiwe no dhi nindo ode kacha to puodre apuoda nyathini ang' ne nindo kata saa 9 otieno. Mano tiende ni konindo saa 9 otieno, nyathini nyalo chiew saa 3 kata saa 4. Sleeping patterns o change. Mano one key thing to note. Nyathini eating habits ne o change. Either onyalo chiemo mang'eny kata chopo kuma koro nyathini onge appetite at all. Ok ochiem completely. Yeah, that is another thing to note. 3, nitiere seche ma ng'ani ma is depressed ok odwa ni mondo bed kuma jomoko nitiere. E seche mang'eny ibro yudo kowuok en odhi olorore ot, koko lorore ot to bet kamoro kende ma ene kende ng'at achiel to kodwaro ni group bet bute machiegni. Mano is something to note. Yes. To gigi ok gin gigo matimore dichiel. Ni kawuono ng'ani ochiew saa 12. Mano depression hapana. Gin patterns mag behavior maluwore. Otime kawuono, in the next 1 week the same thing is happening. In the next 2 weeks it's something repeated. Then we really need to note there is a problem in this person. Yes. Nyathi ma all of a sudden ok onyal luokore. En koro olila kati nyise ni mondo dhi oluokre, onge interest e bedo maler. Yes. Mano is something to note. Obed nyathi, obed youth, obed ng'ama duong'. Olo ma ok inyal explain ni ng'ane olga nikech ang'o. En odak ga daka ko ol sa ka sa. Ni ng'ani ang'o matim ituo,
in gi shida mane ni an akia. They are going through depression but they are not aware. Yes. So most of the people maumo depression, they will be having these symptoms lakini ok ging'eyo ni there's something going on most of the time. Okay. Yes. So the most important thing wabro wacho symptoms go ng'eny kabisa. Yeah, maybe wabro endelea kwa duogo. The most important thing mabro wacho ni as a guardian, a parent or a caregiver, onego bed ni wabedo very keen gi behaviors mag joma wan go around. Magimoro ko change matin ni to wapenji ni ang'o miyo nitiere pogruok kaka nang'eyo ng'ane. Yes. Janeno mar Lolwe TV mana kaka iwinjo kaka Karesa ma bende en jahocho kendo jalony kaluwore kod tuoche go ma samoro thago obwongo ka bende onyisowa ni in janyuol, in guardian, in caregiver ma samoro ni dala kucho kod jalno mar rawera mondo mi ing'e ni samoro ikia gima time to koro bedo ni puonj ni ka ineno kaka ipuonjo odiochieng' ma kawuono. Seche moko rawera nyalo bet ni ok ochiem kaka nochiemo pile, kaka nonindo samoro opogore, en ng'atno molil kata ma samoro nowi osewil gi luok, en ng'atno mool seche te, en ng'atno ma samoro ok odwa riwore gi ji. Mago e signs and symptoms mondo ing'e ni nyathini ni samoro nigi paro mar obwongo. Mana kwa dhi mbele Karesta. Yes. Inyalo nyisowa ni mana kaka ni wacho chien kucho. Inyalo nyisowa ni nyalo bet ni samoro ka rawera ni aola be nyalo kelo depression. Yeah. Aola nyalo kelo depression kaluwore gi kaka nasewacho ni e seche mang'eny wadwaro ga ni mondo watim gik moko mondo wamor oganda mamoko. Ine a group mar ji kaka koro adolescents sani ji oloro iyudo gi mang'eny kata kuond gi giwuothe mang'eny to giwuothe group. Koro e groups go idwaro ni mondo gitim gigo machalre. Sama ok inyal chopo kachacha to ok in part of group no. Yes. Koro ka ok inyal chopo kanyo tiende ni uwezo mari maybe seche moko ok nyal chopo kanyo, seche moko financial background mari ok nyal mi chop kacha, bro miyo ni ibedo gi paro mang'eny kabisa ni atim ang'o mondo achop kuma jomoko kantie cha. Maybe in terms of rwakruok, in terms of kuonde ma giwuothe seche gi. Aneno ka nyithindo mang'eny sani gin free, gi organize nyaka parties e clubs, gi organize parties e udi. Sama nyathi ang' owach ni wa contribute 500, to nyathi ok nyal yudo 500. En paro madhi bede pache mang'eny kabisa. Mondo ng'i kako nyalo yudo pesani. Yes. Koro shida nitiere sama koro idwa ni mondo impress e group moro. Yeah. Erokamano Karesta. Janeno mar Lolwe TV wabro dhi yuyo matin mana ka iwinjo kwa tieko chenro mar Twak Rowere tielo mokwongo ni mondo mi ipogri kod paro mang'eny, mondo mi ipogri kod tuoche mang'eny ma samoro thago obwongo. Yie ibed in, kik idonje group, kik idonje aola ni mar samoro target ma samoro joka ochiwo, samoro ionge pesa. To magi bro miyo tuoche mang'eny donjo obwongo ni kayiem nono. Wabro dhi yuyo kik idhi mabor kete mane Lolwe. Chenro Twak Rowere tielo mar ariyo arwakni machiegni samoro ne ng'ato ma samoro ne onge but wang' jowi mare. Aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio en Karesta Susan ma bende en jahocho kendo jalony kaluwore kod tuoche go ma samoro thago obwongo wa oko kae. Wabro dhi mbele Karesta. Erokamano Ibro Paula. nyisowa ni smiling depression, is it for everyone? So it's for a specific group of people. Tibro nyisowa ni gin jok machalo nade, gin jok mage. Mano question maber Pauline. Most of the time nitiere jok ma ok nyal pando depression. Yes, obo bedo gi stress ni bo bedo mang'eny mohinge, then obro bedo depressed to ok onyal pando depression ni to an extent moro ma ng'ato ok nyal notice. Yeah. But nitie category mar ji ma kata rach machalo nade, kata pekne machalo nade, but pod obro dwaro ni mondo wang'e ni everything is okay. Yeah. Category achiel mar jogi abro wacho ni
ji mobedo branded kaka perfectionists. Yes. A perfectionist en ng'ama odwa ni gimoro amora motimo mondo bed maber. Eno believe in good. It's either my way or the highway. Yes. Kok nyal timore kaka an adwaro, to now mano is something else. Most of the time, ibro yudo ka ji ailagi ng'eyo ni gin depressed tek nikech odwaro mondo tim matek mondo o maintain that status of perfectionism. Yes. So most of the time, they will wear, gibro ruako more pachgi kata en gi struggles. It will not be known easily. Mane sami bro yudo ka perfectionist orwakore maler moloyo any other time. Inward, en gi shida. Mane sami bro yudo ka perfectionist en odwano smile gi ng'ata. And it's key to note nikech anasebedo kodgi, aseng'eyo kaka gi behave. Mane sami bro dwaro ni en ng'ama koromo kodi street odwa ni mondo o throw a smile. There is a problem. So once they smile, they find healing. Yes. So that is category number 1. Then we have teenagers. Yes. During teenage, wadwaroga ni mondo wabed happy all through. Nikech a lot, nitie gik mang'eny matimore during teenage. Growth is taking place and we are really exploring. We are finding more. Wayudo mang'eny kinde ma wadongo. Koro wadwa ni mondo wa maintain morcha every time and again. Koro ibro yudo ni a teenager kata rach machalo nade. They will always want to hide those problems magin gogo behind some kind of smile. Yeah, this is another group. Another group which is so much affected are the so-called celebrities to maintain the social status. So most of the time, ibro yudo ni smiling depression obedo nikech wan gi issues mag culture, then wan gi gigo ma society dwaro ni mondo watim kata kanyo ma society dwaro mondo wachopie. Societal expectation, cultural issues, and our own interests most of the time. So celebrities gin jok madwaro ni mondo wang'e ni they are okay almost every time. Yes. Until it is worse, then they will come out shouting in public that so and so is going through a lot of hell. Before they reach that point that they feel they cannot take it anymore, a celebrity, bro, post his or her perfect pictures. A celebrity, bro, show we ni life is best, kumbe, it is down for them. Yes. So smiling depression is not just for everybody else. Yes. Koro inyalo nyisowa ni samoro na nyalo bet gosiepna ma samoro jok mwang'eyo ng'ani ne in godo nyaka the last minute. Kasto the following day iwinjo noweyo note moro mondiko gik ma samoro ne thage kasi yudo ka maybe en osekawo ngimane. Inyalo wacho ni ng'ani bende suffer from smiling depression? Yeah. Ne in gi ng'ani actually ugoyo mbaka ma unyiero ma uweru maber, like the case of the Rongo student who committed suicide last week. That boy, ne nigi colleagues ne until the last minute. They were even organizing for an event until late, very late in that night. They cracked jokes, they laughed, they did what they were doing. Then the following morning, actually nobody could even notice nene ntiere gimoro mane chande. Nobody had even a click ni kijana ni ne nyalo dhi mondo timre nadi odere. Nen surprising kane jogo mane en go owinjo ni nodere. Yes. So ng'ano madhi through smiling depression bro temo bedo normal kaka ng'ata. Yeah. But one thing mang'eyo kodgi ni they are so easy to think of suicide than ng'ata ma is going through depression. Yes. Their minds speak so loud than their faces speak it. Yeah. Koro ka inyalo nyisowa maybe achiel kuom maybe signs kata symptoms ma ng'ato
nyalo ng'eyo ni maybe ng'ato suffer from this kind of depression ma samoro en smiling depression. In kaka jahocho kendo jalony, inyalo nyisowa signs and symptoms, nikech an kaka Pauline samoro I can't tell ni my colleague is suffering from smiling depression. Abro neno ni life ena kamano, maybe ng'ani mora. Inyalo nyisowa signs and symptoms mogo mondo wabed godo, mondo kata chieng' moro kopo ni gigi samoro oporenwa e ngimawa mwadake, to wanyalo neno kaka wakonyo. Signs and symptoms nitie ma this person will show. To signs and symptoms mantiere gi ok gin gi pogruok mang'eny sana from ngama is going through the normal depression. The only difference is ni most of the time ngani dwaro ni mondo o maintain a fake smile. Abro luonge ni a fake smile. And a smile like Pauline ing'eya, maybe we've interacted. Normally ing'eyo kaka behave, ing'eyo when I smile, ing'eyo kaka timora ka an gi mor, ting'eyo kaka timora ka an gi sadness. But all of a sudden, adwa ni mondo anyisi ni an gi mor moro ma is unexplainable. Yes. With smiling depression, en mor moro ma you cannot explain. But inside morni, ineno ka ng'ani nitie kaka nigi struggle e iye ka. Sama une kikundi, he will put a smile, she will put a smile, but it won't last. Yes. Kimiye dakika achiel kata dakika ariyo, tibro neno ka ng'ani chal ng'ama nigi mawazo mang'eny, oparo mang'eny sana e pache, or oneno ng'ama is so withdrawn. From the crowd. Yes, ok en part and parcel maru. Nitie atia pogruok moro e paro minyalo notice. Yes, if not that, he will be there, really feel morno kabisa, but dakika matin owuok oweuka. Okodwa ni mondo maintain that pact for a very long time. Yes, owuok odhi obet kumoro en kende, koduogo to timore ni en sawa, en part and parcel of this group. Koro signs gina no signs man normal as any person ma dhi through depression. There's nothing manyalo wacho ni is so weird apart from most of the time trying to wear that smile. Seche moko, these people will tend to talk about suicide just from nowhere. The gibro penjo kaka ng'ato nyalo bukra buka to penji ways ma ng'ato nyalo commit go suicide. Ng'ato seche moko ugo mbaka tiwinjo ko penji ni iparo ni yo mane ma ng'ato nyalo tiyo go mondo thogo e yo mayot. You hear such words? Yes, gicha tiyo kode. But okele imbaka. Ok no dwa timo, but okele imbaka. Mano suicide occupy mind ne kabisa. So gin gi suicidal thoughts. They look for easy ways maginyalo commit go suicide, but they will always speak it. Yes. Kor in kaka in ng'ama kode machiegni, obo bedo mayot mondi ing'e ni ng'ane to siko wuoyo about gini. Ang'o matimore? Ben ng'ama normal adiera. Yeah. Sometimes this is somebody ma obukre abuka to bedo angry. Ena ng'ama iye wang' mang'eny kabisa, ma gimoro kata ng'ato kowacho gimoro matin e kikundi magintie ni to sewang'o iye ma en koro personal, very personal. Odwa nogore, odwa ni mondo yanyre gi ji. It's unusual. Yes, for this person mondo behave kako timorena. Mago are some of the signs and symptoms monego bedni one notice. I had talked about change in eating habits. Ng'ato appetite rumo kata appetite bedo mang'eny. Then one gi change in sleeping patterns. Ng'ato dwa ni mondo nind mang'eny moloyo kaka nonindo ga makata piny odiochieng' to en e ot onindo miyud nyaka ko umore. Or sleep olal. Nindo lal completely. Ok onindi. Otieno konego bed no nindo tiyudo ka koro otieno no en very active. Maybe en active gi e pache kata en active physically gigo mitimo. Yeah. Sleep olal kabisa. Then one gi jogo makoro ma dwa ni mondo
man gi mood swings. Yes, mood swings aken luongo nang'o. Nigi mood swings. Sama tin omor. Sama tin en sad. Seche moko mor mokalo. Seche moko en piny. Okuyo seriously. And you cannot explain why this is happening. So most of the time, kipenje gimomiyo gigi timore, gionge ga answer. Most of the time, ok gin kata aware ni gigi timore negi. Yes. Koro mago nyalo biro e yo makamano. Then nitiere ng'ama koro signs and symptoms ne manifest physically. Like ng'ama complain seche teni en odak gadaka ni wiye bare. Wiya bara mawinjo mana ka wiya dwa muoch. Wich bar mok rum. To en wich bar makatimo nyatho kotimre nadi? Ok orum. Pachi opong' gi weche. Yes. Ikaw weche mang'eny mikete pachi moingo buongo. Koro the only thing my brain nyalo timo is to cause that pain. Nikech ichopo kuma koro obongo ok nyal tiyo normally kaka onego bed no tiyo. Then it causes that wich bar. Yes. Koro inyalo nyisowa ni gin yore mage mwanyalo tieko go depression. Ipani ng'ato nyalo kawo yath koso maybe therapy nyalo konyo. Mostly depression, aparo ni ne wasewacho chien kucho ni depression en tuo. Abro luonge ni tuo just as a normal disease. To tuoche gin gigo mithiedho. En mana ni koro depression to en tuo ma ok nyal thiedhe gi yath kende. Wach iwachona tawinjo gino machando pachi, Pauline. To an gi in wayudo yore mwanyalo konyogo issue mantiere ni. Mano waluongo ni hocho. Yes. Waluongo ni hocho. Counseling ana aseneno asebedo gi rowere, asebedo gi adolescent, asebedo gi jogo madongo ma asetimo negi counseling ma ne nigi depression to owuok e state no mobedo very normal. Koro most of the time gimomiyo ji bedo depressed en koso wacho ni shida nitie. En koso acknowledging ni an gi burden mang'eny mo oinga. En koso ng'ato ka in Pauline in gi odi to jaodi struggle mang'eny moinge to in kako ng'ama onego bed ni konye ok ine ma mondo imiye support modwaro cha. Ok inyal jiwe, ok inyal gone erokamano e gigo motimogo. Chunye bedo gi nyap moro. Yes. Kaka sani in our country we are really struggling. Yeah, life tech seriously to tek ne ng'ata. Koro iyudo ka some of us mawi udi wayudo ka otek kabisa. Ng'ato wuok odhi tiyo ok oyudo. Ka ang' oduoge ot ichako gone koko. Kiny koduogo ichako gone koko. Ibaye ayany, yani weche mang'eny tu. Yes, idwa riembe, gin weche mang'eny mak ng'ato kobet piny to paradier to wacho ni to ng'ani. Kata kaka chandra malich ni ok one. Ok onyal nyisa kata ni erokamano wuon ng'ane, erokamano min ng'ane. Itemo kawuono ok oyudore, kiny ni yude. We really need to encourage. Onego bed ni wajiwo jogo ma wan godo. Yes. Koro magi gigo ma weche mamit monego kata weche monego bed ni miyo ng'ato chunye timore nade? Chunye duogo. Mane momiyo counseling is important. Then another treatment mwanyalo tiyogo for depression en chiwo yath ne ng'ama ni depressed. Most of the time depression kochope kiwango moro mokalo to koro depression manifest physically. Manifesting physically na wacho ni ng'ato nyabedo matuo. Iwinjo ka ituo makaka inyalo konyo onge. Dendi nyap, dendi tuo. Kendo kumi ninde iyudo kidhero. Nitiere jogo ma otan to madho kong'o. Kong'o nigi dangers meke. Seche moko dhi omadho kong'o nikech en depressed, oyude koninde mtaro, ogoye, en ohinyore en owuon. Mago gen physical harm caused by depression.
Magi gin weche manyaka tere osiptal mondo timrok nade omi ng'ani yath. Nitie yedhe mimiyo ja depression, ok abo mention gi ka, but nitiere yedhe monego bed ni ng'ama nigi depression muonyo. Mano is form of treatment. Yes. Aneno ka sama wang'wa akwayi ni pole wabro dhi mbele chieng' machielo nikech sani to aneno ka sa oserumo. Ano mana ni ng'i kamera kacha sani mondo imiye rowere wa jip advice. En advice mane minyalo miyo rawera nikech wayudo ni sani depression ng'eny. En wa samoro en gi percentage maduong' e ngimawa. Pinywa mar Kenya nikech wayudo ni corona obiro, tije olal. Iyudo ka families break, yani gik moko timore. Nyithindo dong' kiye. Maybe kaka ne wacho ahola odonjo enwa wan jok marowere. Adwa ni ng'i kamera kacha mondo imiwa advice kalore kod depression kachiel kod smiling depression. Gino ma janyuol onego ng'e madhi mbele ngima nyathine. Erokamano Pauline. Ne ng'ano manena kawuono, ibed ng'ano maduong', ibed rawera, ibed nyathi ma depression nitie. Kendo depression kawo ngima ji mang'eny kabisa. Ok e Kenya ka kende, but e piny mangima. Depression en gima inyalo kony. Inyalo konye e Kenya ka nikech an gi geno ni johocho nitiere. Inyalo konye kapok ochopo an extent ma koro ng'ato kawo ngimane. Yes. Koro gima muhimu kabisa monego bed ni watimo. Bed king'eyo ni nitiere seche ma in kaka rawera, in kaka ng'ano maduong', ok in normal. Nitie gimoro ma opogore kuomi. Once nise feel ni nitie gimoro mopogore, obed e dendi, obed e paro, obed kuonde midhiega mag mor, obed e school kapo ni somo, onego bed ni ibedo very keen to note ni nitiere shida. Once ni realize ni nitiere shida, kikiling. Gima nyiso rowere pile pile, anyiso jomadongo, especially jomachuo. An advocate for jomachuo kabisa. E weche mag depression nikech aneno ka most of the time jomachuo obedo left out. Learn to speak out. Speaking out ok speak ne ng'ata. Yud a confident. Confident en ng'ano ma chunyo geno kuome ni kadhi mapimo ne wachni. To nyalo jiwa e yo moro, to koko jiwa, to nitiere e yo moro mwanyalo manyo go kony kode, mayud kony ne gino machanda. Koro the most important thing is to speak out. Number 2, live within your limit. Dag e limit mari. Mondo kiki dag ni dwa impress jirani number 1, kati dwa impress jirani number 2. Yes. Kiseng'eyo limit mari mar dak, to I think ni wabobedo e nation maber. Number 3, let us learn to appreciate each other. Yani, bed ng'ano maneno gima ber ma ng'ato timo. Kiki bed ng'ano ma most of the time ing'iyo the negatives. To mae en wach madhine jogo modak e kend. Most of them, people in marriage. Let us learn to appreciate one another. Let us learn to support one another. A state ma wantie sani, it is very difficult for all of us. Both men and women are feeling the heat of the hard economic times. So, akwayo ni mondo wa appreciate one another. We support one another. Support biro yo maduong' kabisa. I'll talk about that another day. Then number 4, wabed each other's keepers. Obed jirani, obed a friend, obed ng'ano mineno ga gimabor. If you notice ni nitiere change kuom ng'ani, kindly reach out to them and ask why it is happening. Yes. Jalino mar Lolwe TV kanyo mabende wachope okang' mogik mar Twak Rowere chieng' makawuono. Ka bende aparo ni thuon wach makawuono ne wawuoye en smiling depression. Bende wiya ok nyal wil gi Desert Deco Shop mayudore Kiboko Bay Junction, ma bende ondisa odiochieng' makawuono gi nanga makawuono arwako makwari. Inyalo gochone Linda e namba mar 07596 060 155. Oyudore Kiboko Junction.
Asegoni erokamano ka Resta kuom chopo mar twak kod odiochieng' ma kawuono kalore kod smiling depression ma bende osebed ka thago oganda, thago rowere, thago nyithindo, thago jogo madongo. Nyaka odiochieng' machielo asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Nyasaye orit.